Jipo mar Sabato ei Radio Ramogi. Jawinjo mawinja yo kinyi masani, amosi ni misawa. Kama wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo, kawuoknwa e kanisa ma Umala, Nyalgunga District. Agombo mondo mi wapuonjre wach Nyasaye e okinyi masani. Agombo mondo mi wapuonjre wach Nyasaye e okinyi masani. Kapok watimo kamano, we walam Nyasaye. Ruodhwa bende Nyasachwa. Agoni erokamano Yesu wuod Nyasaye. Yie mondo mi wanwang' kinde mar puonjre wach ni okinyi masani. Teko ni manotelo ni jonabi ka indiko wechegi. Otelnwa kwalero tiegi ni wira wasayo kuom yie e nying jawarwa Yesu wakwayo. Amen. Jaera, agombo mondo mi wapuonjre wach Nyasaye. Kathuon wach mwadwa wuoyo okinyi masani to en ni Ichako wuoth nade to ineno ka ibiro tieko nade. Ichako wuoth nade to ineno ka ibiro tieko nade. Buk en Timotheo mar 2:4 kare 9. Jaera, ng'at ma ondiko bugni iluongo ni Paulo, mae kinde moro ni iluongo ni Saulo. Ei muma wantiere gi Saulo 2. Wantie gi Saulo ma jadhod Benjamin manobedo ruoth mar Israel. Kendo wantiere gi Saulo ma Tarso ma ondiko buge 21. Achiel kuom buge ma ondiko en buk ma ondiko ni Timothy. Buk ma ondiko ni Timothy nyadi mang'eny wang'eye kaka buk ma ondik ni jayalo matin kata pastoral epistle. Gin barupe 2 ma iluongo ni pastoral epistle. Achiel en barua ma ondiko ni Tito, to mar 2 en barua ma ondiko ni Timothy. Nitie gik momiyo Paulo ondiko barua ni. Achiel ni Paulo ne dwaro mondo Timothy okelne andike moko manoweyo Karpo e dala mar Troa. Mar 2 en ni Paulo ne yuagore ni nitie ji manoringo oweye e ministry mare. Mar 3 momiyo Paulo ondiko barua ni. Paulo ondiko barua ni nikech nodwaro mondo Timothy oendelea gi rito kanyakla mar jok ma oyie kuom Yesu Kristo. Mane momiyo kono Timothy ni kuom mano ng'ato kik chai nikech tin. Mar 4 momiyo Paulo ondiko barua ni. Paulo ondiko barua ni ka ondiko wechene mogik, ka ondiko his last will, no ondiko wechene mogik. Mane momiyo Paulo ondiko barua ni. Kara mane momiyo owacho 4 wesne 6 ni anto ngimana chalo gi misango ma iolo piny e kendo mar misango, kendo kinde ma agodo e piny ni chiegni. Asekedo lweny maber kendo asetieko ng'weya, bende aserito yie marwa. Koro gima okanna en mana osimbo mimiyo joma kare ma Ruoth ma jang'ad bura makare biro miya chieng' birone. To kan kenda manomiya osimbo, to nomi koda ka ji duto ma orito birone gi chunygi duto. Paulo mawuoyo ni en Paulo ma jalweny. En Paulo motieko ministry mare. En Paulo ma otieko wuodhe. Mane momiyo wacho ni kalweny tasekedo lweny maber, kendo asetieko ng'weya, bende aserito yie marwa. Koro gima okana en mana osimbo ma imiyo jok makare ma Ruoth ma jang'ad bura makare biro miya chieng' birone. To kan kenda manomiya osimbo, to nomi koda ka ji duto ma orito birone gi chunygi duto. Jaera, wi kik wil gi gima wapuonjore okinyi masani en ni Ichako wuoth nade to ineno ka wuodhi biro rumo nade. Ka igik wesne 9:4-9 Timotheo mar 2 wacho niya, tem matek mondo mi ibira piyo, nimar Dema oseringo weya nikech ohero pinyni kendo osedhi Thessalonika. Kreske to osedhi e piny Galatia, kendo Tito osedhi e piny Dalmatia. Luka kende ema wadongo ka ibiro to kaw Mariko ibigodo, nikech okonya maber. Aneno ka Paulo jwago ng'at ma iluongo ni Dema jayalo maber, Dema ng'at Nyasaye, Dema jating' ndai, Dema mane Paulo nyalo wuotho godo, Dema manodonjo godo e ot ka ot to wacho niya, misumba Nyasaye lem, misumba Nyasaye soma ndike. Dema noweyo ministry nikech hera mar piny.
in ichako wuoth nade, to ineno ka idhi tieko wuodhi nade. Nitie jok manochako maber to gidhi tieko marach, bende nitie jok manyotieko maber to ne gichako marach. In to ichako wuodhni nade, to ineno ka idhi tieko nade. Dema nochake maber to Dema koro tieko marach. Mano momiyo Paulo wacho niya, tem matek mondo mi bira piyo, nimar Dema oseringo weya nikech ohero pinyni kendo osedhi Thessalonika. Kreske to osedhi e piny Galatia, kendo Tito osedhi e piny Dalmatia. Luka kende ma wadong' godo ka ibiro to kaw Mariko ibi godo, nikech okonya maber. Johera mar polo, ung'eyo maber niya, ni odgi John Mark kata Mariko ema ne kanisa ma okwongo ne chokore kendo lamo e Nyasaye. Chieng' moro kanomak Petro, kendo kane kanisa kanyakla ma jokristo oselamo ne Nyasaye ahinya, malaika notelo ni Petro e ot mar jela, mi Petro owuok oko e jela. Kendo kane Petro owuok oko, nodhi kama ne jopuonjre ochokore ka lemo e od Maria ma bende iluongo ni od min John Mark. Kanye mane kanisa mokwongo chokore ka lemo. Kendo Paulo bende ndiko kawacho niya, ka ibiro to kaw Mariko ibi godo, nikech okonya maber. Mariko nokojwang'o yie marwa. Mariko nowuotho gi Paulo, kendo Mariko ne okojwang'o mise manogure. In ichako wuoth nade, to ineno ka idhi tieko nade. Gin ang'o ma inyalo pari godo? Gin weche mage ma iseweyo chien ma inyalo pari godo? Gin andike mage ma iseweyo chien ma inyalo pari godo? John Mark kata Mariko ne otiyo tich maber, mane momiyo Paulo pare gi tich maber manotiyo. Kendo dhi nyime kowacho niya, Tukiko to aseoro Efeso, e kinde akinda ma ibiroe to kelna law mane aweyo Karpo e dala mar Troa, kendo ikelna kitepena to moloyo mago molos gi pien. Alexander ma jatheth mula notimona marach ahinya, to Ruoth chieng' nochule kuom gik manotimona. In bende tang'ne, nikech nokedo gi weche duto mane awacho. Alexander ma ka jayalo oseyalo to dok pingo weche ma jayalo oyalo. Alexander mane ka Paulo oseyalo to dok okedo gi weche mane Paulo yalo. Paulo wacho niya, Alexander ma jatheth mula notimona marach ahinya, to Ruoth chieng' nochule kuom gik manotimona. In bende tang'ne, nikech nokedo matek gi weche duto manawacho. Paulo dhi nyime kawacho niya, e kinde mokwongo mana achung'ie bura mondo awach wachna, onge ng'ato mane ochwaka, to ji duto noringo weya, to Nyasaye mondo ong'wonegi. Ruoth nochung' buta momiya teko mondo aland wach maber chuth, mondo ji duto ma ok jo-Yahudi owinj wach maber. Kamano noresa e dho sibuor. Paulo wacho ni e kinde ma okwongo mano ochung'ie bura mondo wach wechene, onge ng'ato manochwake. Johera mar polo, ing'eyo maber ng'ata ng'ata mani oko kanyo ma osedhi e od bura, ong'eyo ni od bura nitie gi ji ang'wen moko ma otegno. Nitiere judge kata jang'ad bura, nitiere ng'at miluongo ni probation officer, nitiere ng'at ma iluongo ni clerk, court clerk, nitiere ng'at ma iluongo ni prosecutor masomo ni weche ma odonjni godo, bende nitiere the arresting officer. To Paulo wacho niya, ni e kinde ma okwongo mano ochung'ie bura mondo wach wechene, onge ng'ato manochwake, to ji duto noringo weye. Kata kamano Ruoth nochung' bute momiye teko mondo land wach maber chuth, mondo ji duto ma ok jo-Yahudi owinj wach maber chuth. Kamano norese e dho sibuor. To dhi nyime kowacho ni bende ang'eyo ni Ruoth pod biro resa kuom gimoro amora madwaro hinya, mi ochopa e polo kuma olochoe, duong'o bedne nyaka chieng'. To dhi mbele wesne 21 kowacho niya, tem matek mondo mi ibira piyo kapok ndalo mag koyo ochakore. Jaera mar polo awacho niya,
Tem matek mondo iduog ir Nyasaye ka kinde mag pek pok ochopo. Tem matek mondo iduog ir Nyasaye ka kinde mag chandruok pok ochopo. Tem matek mondo iduog ir Nyasaye ka pok kinde mag masira ochopo. Mane wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo kawuok e kanisa ma Umala, Nyalgunga District. Nyasaye mondo gwedhi, Nyasaye mondo maki, Nyasaye mondo riti, Nyasaye mondo lochnu e nying Ruoth Yesu. Walemo. Ruodhwa bende Nyasachwa. Goni erokamano Yesu Wuod Nyasaye nikech iloso kinde yo kinyini e Radio Ramogi mondo mi wawuo gi jowa, wawuo gi osiepewa, wawuo gi anyuolawa, wawuo gi jopinywa, wawuo gi wedewa. Jaera wechegi okelie konyruok ni nyathini moro oko kanyo. Makwa nyaka watieke, kendo makwa ka imako nyithindi e jumani, odiechiengni okelnwa gwethwa duto, ni wera wasayo kuom yie e nying Jawarwa Yesu. Mane wuoyo kodi en Pastor Dalmas Odhiambo kawuok Nyalgunga District. Mano ne jipo mar Sabato. Kaka wuotho gi Yesu.